Oimre nya koromogero kamano kuom kete Ramogi TV e chenro mar ang'ich welo. Odong' dala par kod aboro to piny Kenya dhi e yiero maduong' mabiro ikruok itimo ka kod kacha. Josiasa bende wuotho e pacho kaka giseto mbule gwenge mopogore opogore to kod mago mamoko mamulo ngima oganda. Wantiere godo odiochieng' ma kawuono miyo kete manaka. Kabende penyo maduong' ni to bende e duka manitiere alwora mari bende bech mogo mar kilo ariyo osedok piny kaluwore koda chik mane ogolo odiochieng' manyoro koda jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Kao kamano magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. An gi duka to wawere town ka wholesales poge dwoko bech mogo piny. Ok wang'e gimomiyo. Moko kuom dukni madongo ma pacho ka osefuong'o nengo mogo kaluwore gi chik mar piny owacho, kama moko to yangore ni pod uso e nengo mamalo. I want to confirm here today that the Kenya Kwanza candidate Dr. William Ruto will be participating in the presidential debate next week. William Ruto lero ni odhi yuoro e twak madayo dho jolar content Kenya ka jogo madhi tayo twagno bende koro oseyangi. From my experience as a minister, because I'm not responsible for TSC, I can tell you that it is most unreasonable. Migao masomo George Magose odwaro mar jopuonj mondo medgi osara gi kwan atamalo 60. Machiegni nya Ramogi jwang' pari nyalo tudri koda kokale namba wa matudruok mar 3690 kata yudo achiel kachiel kokale Facebook page marwa mar Ramogi TV. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Machiegni kendo nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Winnie Adoyo. Kawachako en jatend migao mar somo George Magoha oseyo dwaro mar jopuonjo mondo medgi osara gi atamalo 60. Magoha mane loso Mombasa wacho ni piny owacho osetemo keto mijing'o kod omenda makore lach e bero sekta mar somo gino omiyo jopuonj owinjo hore mos. Jatend migao no ne otimo limbe sikund sekondar ma Changamwe kachiel kod mano mabomu kama ne osidhe ayanga. Gedo mar klese mageto lony mar somo mar CBC mar sekondar machakore ayanga higa manyien. If you want me to comment from my experience as a minister, because I'm not responsible for TSC, I can tell you that it is most unreasonable because His Excellency's government, which I have been very proud to serve, is spending 25.9% of the budget on education as we speak. Let us not pretend and let us not play in my manner stupid politics. So there is no way, and you can take this to the bank, there is no way government can give teachers 60%. But you see now, I'm talking as a spectator. That question should be directed to Dr. Nancy Macharia and the chair of Teacher Service Commission. Teachers are of course entitled to increment of salary. But in the whole of this continent, there's no government that is spending more money in education than ours. So perhaps what we should be doing is to ensure that we have value for money. Apisi mar dul makedo gi mibadhi e pacho ka EACC omako apisa moro mar bad migao machoko osuru KRA to kod machielo mar bad migao marango rang'iny mar mwandu manie pacho ka KEBS. Apisas go maki e dho wath ma Mombasa. Thomas Kiprotich Karube e apisa mar KRA ma omaki bang' yangore ni ne otemo kawo asoya mar shillings 200,000 mondo mi ogong container moro mar mwandu mawuok e piny Scotland. EACC yango ni jagono ne ogoli pode gi wuon mwandu go mawacho ni nyocharik osechulo osuru duto madwarore to kata kamano ochuno ni nyako medo omenda mar asoya eka gonyne mwandu ne. EACC wacho ni achijno ne ogogono katemo kawo chudo mokwongo mar asoya no. Apisa mar KEBS ma omaki en jago manyinge Daniel Kimonge metudo gi ketho mar temo ndiko report maber ewi jago mane temo kawo asoya no.
Nyako Ramogi koro yangore ni moko kuom weg dukni matindo tindo mapacho ka poko chako uso mok kuon e nengo manyien manyo piny owacho lando bang' winjruok gi weg kembe marego mogo. Dukni madongo kende emos chako uso moko fuku mogo ma kilo 2 kuom shillings 100, kama koro moko kuom oganda pod chal mabiro rito matin kapok yot mar ng'wenyo kuon ochoponegi. Edwin Okoth miwa ler mathoth. Maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. En lendo mane okelo fungruok ne oganda mane owinjo kaka nengo mogo koro dhi chako lwar. E dukni madongo, weche ne beyo kendo oganda ne wuok karomgi mondo ginyiew mwanduno. Manyocha nyaka gibed kod ma ok tin ne siling 200 eka giyudo fuko mar kilo 2. Sani use nyaka matin ne siling 100, kata ka bed ni moko kuom dukni ne ok oyiene jonyiepo mondo kaw mokalo fukni 2. Joreg mok kuon kod jogo ma use dukni madongo wacho ni gin gisetimo kaka piny owacho ne ochiko. Sisi tunawauzia kwa 90 shillings. That is immediately kuanzia leo. Hiyo directive ya president ilikuwa jana, na leo immediately tume-effect hiyo price change kutoka 250 to 90 shillings kwa suppliers. Suppliers na wao we have an agreement wa supply kwa 100 to the final consumers. Yule Mkenya mwenye ako kwa ground atanunua kwa shilingi 100. Serikali ilikuja na ikasema ya kwamba lazima unga iuzwe isipite zaidi ya shilingi 100 kwa kila kilo 2. Tuliweza kuongea na suppliers wetu wale wanatuzia unga mapema, tukajadiliana nao vile tunaweza kufanya, na ndio kwamba tumeweza kwenda kwa soko mapema na kusema ndio hii unga hizi ukienda kwa duka yetu yote utapata ya kwamba duka tunauza shilingi 99. Kata kamano, dukni matindo mayudore gwenge to pok omiyo jopiny fuong'ruok, kendo mogo pod iuso nengo machon siling 190 nyaka siling 200 fuka achiel mar kilo 2 no. Jogo ma uso oduma mapok oregi kod mogo magiserego bende pok odwoko nengo piny, kata ka giwacho ni koro lalo chomogi. An gi duka to wawere town ka wholesales gi poge dwoko bech mogo piny, ok wang'e gimomiyo. To ni samo ni pod giwuondo ne giuso stock machon, to samo med bei to gimedo sano, to kodwoko bei piny to gidwa dwoko, omiyo nyo kete to jopiny pod aneno kochayo order manyo president ogolo. Wach makoro ok mor oganda ma pod neno ni johala moko ok dwa mondo giyud fuong'ruok e nengo mar mogo mana jatend piny Uhuru Kenyatta olando chieng' tich adek. Owache gi serikal to pod ok time gi jogo mauso. Awach ni traders magwa jowa matimo hala poko duoke piny. Gibro koni ni ne gin gi stock manyaka gitiek uso eka gichak koro gi order no, ka gi order stock machielo eka koro gi dhi mbele gi order ma president no chiwo. Taneno ni do duoke piny to weche mang'eny do bedo mayot. Nenore ni Kenya ka wan gi cartels, to cartels gi kata mogo ni neno ni gin tiere, nikech cartels gi gine makoro gitamore, nikech ka chutho ka kono segolo executive order, president is a president, no nengo gi lower the price. Johala ma use magawa bende ne pok odwoko nengo kuon piny, ka giwacho ni mogo pod nengo ne peg kendo kuon pod imedo mana ng'in matin. Kama fenye rais alitangaza bei ya ugali ya unga isuke, bado tunanunua ile bei ya kawaida ile ya 200. Kwa hivyo tungeomba serikali itusaidie, kwa sababu wananchi wanalalamika, sababu inabidi ukate ka ugali kadogo sababu unga iko bei kali. Kitambo tulikuwa tunauza bei ya shilingi, tunakata ugali ya shilingi 20, lakini kwa saa hii tunakata ugali ya shilingi 30. Ne moko kuom oganda manowuok ani kod ilo ni dipo ka ginyiewo mokuon e nengo moyweyo, ne ochuno mondo gikaw chiemo mopogore. Kusema kweli, nilikuwa najapa dukani nipate unga ya 100, nikaambiwa nitafute duka langu lingine kama nitapata na hiyo 100. Sasa nilikuwa na 100, nikajua sasa vile sina njia nyingine ni viazi tu, sasa watoto wangu waenda survive nayo, sababu siwezi na unga, imetulemea kabisa ukweli. Nina watoto 3 kwa nyumba, mfuko mmoja haitoshi lunch, tafadhali niwe mfuko 2, hiyo ni 400. Sina mboga,
na mafuta ya mboga sina, nitafanya nini? Na ninaso. Sasa nikaafadhali shortcut ni hapa na majani ya turungi basi. Pogruok e nengo madukni matindo kod dukni madongo uso go mogo. Wachore ni okel kod bedo ni jodukni matindo go pok oyudo yo ma ibiro chulgigo ka giuso mogo e nengo mapiny, kama koro riwruoge ma ong'ere kaka Retail Trade Association of Kenya kata RETRAC wacho ni gisechako bandho joreg mogo omenda maromo $175 mar mogo mane gisewaro ma sani biro dwar mondo gichak uso e nengo molwar. Lendo mar lwar e nengo mar mogo koro pogo jopiny kama jogo manyalo chopo e dukni madongo kata supermarkets ni kod fuong'ruok, to jogo manyiepo e dukni matindo kata machama rega to pod biro rito matin ka pod pek mar ng'wenyo kuon odok negi piny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Imani ringini nego mogo mo olwar piny no riwo jo Kenya ahinya. Kata an wach mogo no hinya nikech iyudo ka kuon en gima nyaka icham. Ma acha ni ndalo ariyo ok nyarumo kapok ichamo kuon. Mani dhi marach. Mani dhi marach hinyo ariyo miyo. Wageno ni en gima bro dhi kuom kinde malach. Wageno ni en gima bende jogo mauso bro neno thuolo mar giduok piny mondo miyo ganda thothie Kenya ka ogeno chamo kuon pile ka pile. Mana dier. Kamano. Nyakoromogi kawadhi nyime ni jalup jalar kom 10 piny Kenya kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua pod ogo tach e gwenge mag Masawa kaka wuono nolimo gwenge Manyeri. Karua nyiso ganda ni wuoth mar duoko chien nengo ngima osechakore kendo tend Raila biro neno ni nengo mwandu ma pacho ka odok piny ka giyudo telo. Masomo itakuwa bila malipo kutoka nursery mpaka university. Watoto wa wanyonge waweze kupata elimu kama wa wengine. Na tukisema ni bila malipo, si ile ya leo unaulizwa malipo kando. Mama na baba watakuwa nyapara wa kuangalia wafisadi. Tunataka watu wamekomaa, watu wanaweza angalia mambo bila mapendeleo na bila chuki. Na hiyo mikono ile inayofaa na kuinua hali yenu ya kimaisha ni timu ya Azimio. Mwelewa Raila Amolo Odinga, miaka yake yote amepigania wa Kenya. Mimi mnanielewa, mtoto wenu wa Mlima Kenya. Mimi unajua nasimama na haki yako bila kutingizika. Kapod wantie weche goeko mag siasa enyo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga osingone jodak maholo mar Okaka ni piny owacho mare biro chiero chenro mar gero yao mag Aror gi Kimwarer mane okwamo kaluwore kod wach mibadhi mane onuro chenro go. Kweth mar Azimio mane otero kisera margi counties adek manie ho mar Okaka ochiwo singo mar chiero uchumi mar oganda makono. Jafambo marwa Eric Owenga ngilere mathoth. Kweth mar Azimio la Umoja no ya obadgi kawuono yo malach kendo ne gitero kisera e county adek mano Baringo, Elgeyo Marakwet gi West Pokot. No chuno Odinga limo chenro mag gero yao mane ochan gero Elgeyo Marakwet mar konyo jopiny. Tunataka kuhakikisha kwamba maji imeletwa karibu na pale watu naishi. Maji iko ni shida kubwa sana, sio? Maji tutaleta karibu pale watu wanaishi ili wapate maji mzuri. Sawa sawa? Alafu pande ya barabara. Sasa wamekula damu tatu. Wamekula Murui, wamekula Kamarer, wamekula Aror, maji tatoka wapi? Kama mtu mmoja amemeza damu tatu, kuna pale maji tatoka? President Uhuru Kenyatta alikuwa na makusudi mzuri. Tumejengewa damu kubwa hapa naitwa Murui, lakini pesa ikakulwa mpaka mtoni inakauka. Naangalia sisi namna hii. Niseme ama niseme? Wangapi nasema Baba Raila kuja tumalizie damu? Kweth mar Azimio ahinya to jotelo makoni no singo yo mbulu mudhuro ne Odinga gi Karua. Si wote tunapatia kura Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Si tumekubaliana hivyo? Baba, ile tunakuomba tu peke yake ni hii. Kwa sababu utafaulu, utakuwa rais wa Kenya. Tunaomba full implementation equalization fund ambaye mimi nimesimamia hiyo regulations mpaka ikakuwa sawa. Hiyo tu tunaomba wewe baba. Full implementation ya equalization fund itasaidia hii community.
tunataka district ya Koloa, tunataka constituency ya Tiati, tunataka tupatiwe county mpya ya East Pokot. Kwa heshima tupeane kura zetu zote kwa baba Raila. Kwa nani? Baba Raila Amolo Odinga. Odinga osingo kelruok mag dongruok e yore mopogore opogore ne jodak makoni. Tutaketisha watu chini yote. Na silaha vile vile tunasema hatutaki silaha iwe katika mkono wa raia namna hii. Maana kama silaha iko katika mkono wa raia, watu wanauana hovyo hovyo. Tunataka kuona kama kuna ulinzi ya kutosha kwa wale ambao wamepewa jukumu ya kulinda wananchi. Ili wewe ukienda kulala kwa nyumba yako, wewe una hakika kesho utaamka bila kuvamia usiku na kuuawa. Sawa sawa? Ticha Beach, kweth mar Azimio biro tero kisera margi Trans Nzoia gi Bungoma County. Tinyimu kwa mpaka na wazee wanajua kuangalia nyota waone vile nje inakaa. Ama namna gani? Na mbona muambii majirani mahali nje inaelekea? Hiyo report leo itawafikia. Tuliongea na Uhuru nikamwambia bwana fanya juu chini, bei ya unga irudi chini. Si unaona jana alitoa tamsi. Sema sasa unga ni shilingi 100 peke yake. Eric Owenga, Ramogi TV, Chapraria, West Pokot County. Siasa mar Kenya Kwanza ni kweth siasa mar Kenya Kwanza ne ochwalo campaign margi gwenge mag Nam Chumbi manyori ko gichako limo odiochieng' manyoro. Ruto no limo gwenge mag Tana River ikisera mar Ombulu ka George Bati nigilerno. E kinde ni ma josiasa wuok oko ne dwar mar manyo ombulu, jalup jatend piny William Ruto ne odhi nyime gi kisera mare mar ombulu e gwenge makadho Nam Chumbi. Ruto malaro kom jatend piny gotiko mar UDA ne ochako gi bago romo gi jopiny e gwenge malamu, ka singo mare en neno ni weche lo makono losi. Ramogi wabiro kelno lipodno e kinde mabiro mana ng'ukni matin mar duol. Kata kamano entiere weche manyien mag ang'ichwelo. Ka odhi nyime duol matimo nonro e pacho ka Infotrack ogolo lipot mayango ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ema ne mbii mare malach e alwora ma dho Nam Chumbi moting'o kauntis auchiel kaluwe kod William Ruto mar Kenya Kwanza. Raila ema otelo gi 59 kaluwe gi William Ruto man kod kwan 25 ka tend Roots Party George Wajakoya ni 1. E kaunti ma Kwale ogai mar Azimio Raila Odinga ni kod 51 ka William Ruto ni 25 mar sir mar oganda makono. Kilifi County Raila pod otelo kod 45 ka jatend UDA William Ruto oya bang'e kod 27. Pima peke kind Raila gi Ruto e kaunti ma Tana River kama sir mar Raila ni 42 ka Ruto ni 41. Inyalo neno ni mar dho Nam Chumbi ni kata mag counties mag Mombasa region nye coastal region nye watimo kata nywa golo wik mokalo kendo nyochuno wa mondo mi wateme wanuoye kendo to nywa nuoyo mondo mi wang'ie ni to bende lokruok moko nitiere. Tadier wasaneno lokruok nywa neno kaka kao ranyisi mar county mar Mombasa migosi Raila Odinga nyok tim maber ahinya. To sani neno ka mbii mare omedore gi 13. Kendo ka wang'iyo kuonde machalo kaka Tana River, kuonde manye migosi William Ruto ma en jalup ker nye ni malo, sani koro Raila kendo nye mbine oseidho malo. Kata kubedo ni gin mba nikech en 42 kuom 41. Mano okalo nyoche wik mokalo, wik achiel kene manonro ni okalo. Ramogi kod lipot no wakao yoyo matin kata kamano wasomo moko kuom ote mabende uoro. Baba Twins mar Onjinyo wacho ni Simfros kod Emmanuel bech mogo pok oduoki.
Maxwell Wood Tobias Maina wacho ni watching live from Nairobi City. Kayole awinjo maber niko ndani ya chenro. Bishop Okoth Okoyo wacho ni mokkuon poko duok chien dawi. Musa Orure wacho ni jodala wago uru kura tetete. Nyakora Mogi medo cholo note mari namba wa manari adek auchiel nono waduogo kod weche mathoth kikidhi mabor. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodoo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Everyday, achochi sesa prayer. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lumalema, leo rembo lomo lumalema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gimoko mamit. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Judith Omondi, kani Nairobi, ma Ramogi TV. Machigni kendo nyakoro mgajongo bodo ke lipota mane wabedo godo nyime kanyo eni kweth siasa mar Kenya Kwanza ne chwalo campaigns mar gwenge mag Nam Chumbi manyorik gichako limo nyoro. Ruto ne olimo gwenge mag Tana River e kisera mar Ombulu ka George Bati nigilerno. E kinde ni ma josiasa wuok oko ne dwar mar manyo Ombulu, jalup jatend piny William Ruto ne odhi nyime gi kisera mare mar Ombulu e gwenge makadho Nam Chumbi. Ruto malaro kom jatend piny gotiko mar UDA ne ochako gi bago romo gi jopiny e gwenge Malamu kasingo mare eneno ni weche lo makono losi. Kama Kenya Kwanza tumekubaliana na viongozi wenu, hawa magavana, wabunge wenu, wale wote tumekubaliana ya kwamba vile tulifanya sehemu nyingine ya Kenya tutafanya hapa pwani. Tutaweka pesa ya serikali tununue ekari milioni 1 ili kila mtu ambaye anaishi kama squatter hapa pwani tumpatie ardhi ambayo tutamlipia kama serikali, kila Mkenya aweze kuishi hapa pwani kama vile Wakenya wengine wanavyoishi. Kaginyiso geno margi gi loch mar Kenya Kwanza, jokanyo mag Kenya Kwanza mawuok kadho Nam Chumbi okwayo Ruto mondo kik wiye wil kodgi kodonje telo ahinya kotenre gi weche mag lo kod dhowedhe makono. Tuna matatizo ya umiliki wa ardhi katika kaunti ya Lamu, na natumai ukiingia tukishirikiana tutatatua hayo matatizo. Sisi tunafahamu uchumi wetu, kama vile mmeelezewa, fuo zote za bahari
zinategemea bandari ndio uchumi uwe mzuri. Na yale tumeyaona Mombasa, tumeyaona Lamu. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 tunapompigia kura William Samoei Ruto, pia tunasema uchumi wa bandari uwe katika mikono ya wananchi wa pwani. Bang' tieko romo e chula mapate Lamu East, kweth mar Kenya Kwanza ne odhi nyime gi kampen margi. Ne gitiyo kod thuolono e sayo piny owacho kuom duoko nengo mogo piny mana ka yiero koro kayo. Bei ya unga ilipanda juzi, ilipanda kitambo. Mumehangaika na maisha magumu kwa kitambo, lakini kwa sababu bado wiki 2 tupige kura, etu anasema wana huruma na wakazi wa Mpeketoni, wanashukisha bei. Unga ni mtego, si mtego. Jaod bura mar kaunti ma Laikipia Keto Aroguru, ma bende oteno Ruto e limbe mare kadhood nam chumbi, osingo oganda makono ni piny owacho mar Kenya Kwanza ema biro chopo dwachgi. Huyu William Ruto amemuona na si ni mgwana kabisa. Hata tukimpa kura zetu tutamuona hapa. Tuko pamoja mpaka hapo. Wangapi wanasema ni William Ruto? Ruto osingo oganda makadhood nam chumbi ni koyudo telo obiro tiyo gi teko mare kaka jatend piny kendo keto koke chik mar miyo jopiny ngima mayot kaachiel kod siro jopur e weche mag pur thurka. Tumesema sisi kama Kenya Kwanza tunaanza kupanga uchumi kwa kuanza kupunguza gharama ya maisha. Na njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Na kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha. Kaka odiochieng' yiero kayo machiegni, e kaka josiasa medo chwalo singo magi ne jopiny ka geno maduong' en yudo ombulu makelo loch tarik 9 dwe mar 8. George Bati, Ramogi TV. Riwruok pinje Afrika oyango ni giketo wang'gi kaka itayo campaigns motelo ne yiero e pacho ka. Romo mane okelo kanyakla jokanyo mag riwruoge pinje Afrika AU, COMESA kanyakla kod EAC giwacho ni gitiyo kanyakla kod piny owacho ma pacho ka kod jokanyo mamoko mane ni yiero mar dwe mar 8 otime yor kwe. Kamano bende ginono gigo manyalo chocho kwe kinde yiero kod okang' ma ginyalo kawo mar neno ni kwe omedo bedo e pacho ka. We have a very elaborate observation tool, the political parties agents checklist, which is a very elaborate observation tool to guide parties. What are you looking at when you go into the polling station? Of the conflicts that we have, and especially in Africa and also other places across the world, somehow are linked to disputes arising from political processes. And therefore, we also have a role as an institution also to contribute towards the stability and peace of this country. Because without that stability, then definitely other rights will not be enjoyed. For us, we are focused. We would like to deliver the election. We did it in 2013, we did it in 2017, and we are seeing something better. With your support, we believe that we are going to have a credible election, and we are going also to have a peaceful election. Kodhi County ma Kisumu, Governor ma Kisumu Ngire Peter Nyang' Nyong'o koten kod jalupne Dr. Matthew Sowili osedeyanga manifesto moting'o lek mag dongruoge magi chano chwalo ne jodak e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono paro ni gibiro gi yombo kaka governor e tielo machielo e yiero mabiro. Manifesto no mulo dongruoge sekta mopogore opogore kaka bero weche mag pur, thieth, alwora, somo, apeyni, ohala e kind mamoko. Gavana Nyong'o bende ne olero ni nyaka giti machiegni gi jopiny mondo dongruoge go ochop kare. When I talk about formalizing formality, you know informal sector by its very nature is informal. So people build without any planning, and quite often access to where people live also becomes a problem. And
land use also is not quite often very efficiently done. So we would like to work with communities in the formal settlement in order to provide effective services like drainage, sewerage, roads, access roads, and so on. Then there has to be planned habitation in such areas so that service provision can be easier and effective. En gima timore maler kendo neno ni governor nyaka donje tich o upgrade Kisumu the towns temantiere include the factories. Number 2, governor wacho maber ni ong'eyo ni chemelil moroni yore richo to onyiso ni mano ok obi chope mago plans mantiere go makendo kadhi mbele wabiro yudo ka ngima biro medre japur mantiere piny kendo wach mar niang' mapukore ndara nikech yore maricho biro bedo giko mok bitimore kamano kendo. That's why we are saying ni nyong'o tano tena abich moro kendo anyang'o min mere Jerusalem. Josiasa e gwenge mag Awendo dhi nyime kod campaigns mag manyo ombulu. Jokanyogo mag ODM kotelnegi kod jaod bura ma Awendo Walter Owino ne dhi nyime kod manyo ombulu ka bende ne gikwayo kwe ka achiel kod goyo ombulu sut ne ODM e yiero maduong' mabiro. No gerne otta. Bi wach ni ng'ato sigiro ringa mang'eny, ni ringa ka ni koro loko ni be. To uno loko pia bra. Donga die. Mheshimiwa Raila ne ni area ka notemo nyiso ji no dwaro ni mondo miye joge. Apani Raila ng'eyo gimomiyo nokwayo ni omiye ogone ji skura mar 6 piece. Dibedo ne mayot ka en gi governor ma nie party ne, dibedo ne mayot sana sana ka en gi mjumbe senator kata women rep ma nie party ne, nikech Raila chiko osingo ne jo Kenya gik mabeyo mang'eny mamoko biro dwaro no los chike e bunge manyien, moko biro dwaro no loke chike moko monde ko chak tiyo. Loso chike gi loko chike gi nyalo bedo mayot ne jaduong' Raila mana ka en gi joge ma kokono ni watim kama to timo kamano. To ka wala binga wa party leader e ODM nitie kako biro dwaro ni watim kaka jo party. Ka wamiyo Raila jomok jo party to ka gin kucho en ng'ama ok nyal chiki obiro timo gimoero to kendo nitie kata possibilities ni ka en e yod bura kucho to ng'ama chalo opponent mar Raila ma biro bedo kata Ruto nyalo kawo ng'ata ina ma ja independent ni to miyo pesa. Miyo ng'eni ng'ama jamuoch kendo ng'ama bedo gi mirima. Wanyalo gombo kaka joma miyo mondo mi kwe obedi Awendo ka nikech kaka kworo wachiko yiero ni nyithindwa mitiyo godo mondo mi oiny jogo mamoko. Youths osebedo ka gibedo used gi politicians mondo mi oiny jok mamoko ka oppose gik magiwacho kata gik magitimo. Awakwayo joluo te dhodo nagi ni yie uru waweyo weche mang'eny wamanye Raila Amolo Odinga kura gi joge tikosopo sa tarik 9 dwe mar 8 to jowuog te kik wawach ni Raila osedhi. Jalar kom tend Kenya gi otiko mar UDA William Ruto yango no biro bede twak madayo dho jolar kom tend Kenya. Ruto motelo nyocha igalo ni nyalo leo ma ok ochopo bang' kweth mare ng'urni okomor gi kaka itayo chenro mag keyo weche. Matimore ka ikro koro seketi makare ne twagno kendo jofwambo madhi keto josiasa ratil oseyangi ka achiel kuomgi en Ivono Kwara mar Citizen TV. Chris Owino miyowaler. Tarik 26 dwe mar 7 higani oganda jo Kenya dhi keto wengegi e wang' jowi ma pacho kae e winjo twak mar tipo e kind jolar tend piny Kenya e yiero mar dwe mar 8. Kaluwore gi oboke mane ogol kod aput matayo twak mar jolar tend piny e yiero ma higani, twak makamano idhi tayo e kidienje 2. Kidienje mokwongo dhi bede kind George Wajakoya mar duond bura mar Roots Party kod David Waige Mwaura mar Agano. Twak makamae dhi chakore kind saa 11 mamidhiambo nyaka saa 1 mar otieno kendo idhi tayo kod Ken Mijungu mar KTN News kod Simitri Viatri mar NTV. Kochopo saa 2 mar otieno, lwasi mar siasa dhi chwakore kinde ma jolar tend piny Kenya 2 man kod mbi maduong' mar siasa e pacho kae dhi twerore. Jalar kom tend piny kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga dhi rome pap kod jalup jatend piny William Ruto e twak manyalo loko kudho mar yamb siasa motelo ne tarik 9 dwe mar 8 higani. Twak e kind Raila kod Ruto idhi tayo kod Ivono Kwara mar Citizen TV kod Eric Latif mar KTN News.
Jolonyo weche mag siasa bende dhi yudo thuolo mar kolo kendo piedho weche ma idhi wacho kod ma ibiro wach kod jochung' ang'wen go ka chenro ma kamano idhi telone kod Joe Ageo mar NTV. E kindeno, apisi maduong' mar William Ruto mochung'ne weche mag yiero ma higani oyango ni ogai margi dhi chopo e twak ma kamano. I want to confirm here today that the Kenya Kwanza candidate Dr. William Ruto will be participating in the presidential debate next week. He is ready for any questions. Kata kamano, kweth mar Ruto oramo ni twak mabiro nyaka los mana ewi weche machando oganda jo Kenya ka achiel gi miyo jochung' thuolo mar lero manifesto margi. We have therefore made a formal request to the Presidential Debate Secretariat to make public the time allocation to issues affecting Kenyans, including governance and integrity, agriculture, healthcare, MSMEs, manufacturing, housing, the digital economy, foreign policy, and so on and so forth. We must desist from trivializing such engagements and ensure that they live up to the expectations. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jotinda rite od bura manyali Mombasa ugeng'one chije abiriyo machudo gi wach kuo mag simu ka achiel kod monj mag jodak e kaunti ma Mombasa. Komanda mar obila e od bura manyali Daniel Masaba koni achije go ne ogogono e ot moro mani Bamburi bang' obila luonda simu moro mane gimayo ja ohala moro bang' chaje gi beti. Obila ne bende juko nyamburko mane achije go tiyogo mane gigwenyo namba mare gige lweny machal ni gitiyogo simbe bura mag ong'we yamo ka achiel kod nyasore. Vijana saba ambao wamekuwa kiangaisha sana watu kwa kuwanyang'anya vitu vyao. Ili kari vile vile tunaendelea kuchunguza kujua ni lao ama lilikotishwa, kwa sababu ukiangalia ili kari vile vile namba zake zilikuwa zimekuwa altered in a way. Imewekwa cell tape ya black. Unaweza fikiria ni namba fulani, kumbe the real number sio ile umeona. Vile ninaongea hivi kuna simu 14 aswa ambazo zimekuwa recovered, na at the same time kuna ile simu yenye huyu alileta ile walimnyang'anya vile vile ilikuwa recovered, na panga mbili vile vile zikakuwa recovered, na vile vile wakapatikana na pangi, bidhaa vya kupomoa manyumba mingi sana, makasi ya kupomoa manyumba. Kuna ile toji inaitwa tracer hii ya akuchoma akikusa hivi unaanguka chini. Machiegni mesawa mar ohala jopur makwan gi oinga 3,000 e gwenge ma opogore e kaunti ma Homa Bay oyudo sir mar gige pur ka owuok e piny owacho mamalo kaka yor jiwo chenro mag pur kod geng'o lal ma jopur osebedo ka yudo to ka gisekeyo. Jopurgo kod jotim pith ne yudo gige purgo ka okalo bwo chenro mar piny owacho mong'ere ni Agriculture Sector Development Support Program e nengo mar $4.7. Moko kuom gige pur mane giyudo ting'o masinde mag dino bel, masinde mag kano yedhe thiedho gwen kod ofuku mag pidho rech e kind mamoko. Ne wan gi thuolo man kende mar tero mbele program achiel miluongo ni ASDSP, as Agriculture Sector Support Development Program, mosebedo ka konyre gi jopur ma Homa Bay County ka puonjogi weche mag value chains mag rech, value chain mag bell to gi value chain mag gwen. Some of them are given some innovations which we need to carry forward, and we were supporting them by giving them the value chain innovation grants, which we have used to buy for them threshers, which we've used to buy for them tarpaulins, which we've used to buy for them hermetic bags. These are used in the sorghum value chain ma ibiti godo to ensure we don't experience too much of the post-harvest losses. Inche wan gi challenge mar dino bel nigi lito mang'eny, kendo ndalo dino bel ji nigi tuoche mang'eny kaka skin ma gigwonyre
Koro nikech wayudo machine ma dhi dino bel, ago erokamano e log ruba, odhi konyowa kendo dhi miyo tich bedo mayot. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Yes, sir. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko, nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo, be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongu dwaro pi maler, thieth makare, gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga e Ten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni weche mag tuke. Nora Jeruto masani ringo ne Kazakhstan ne oketo rekod manyien e piem mag piny mangima bang' loyo ng'wech mar mita 3,000 mar ng'wech ka chikruok e sigingi. Jeruto mane